Rama, Baba. viene ka. Babi, iloso gimoro midwani wabi. No, agombo mondo time kwano moro ka osebedo ka chanda. Dong ja form tu. Tim na kwano ni. Itimo kwano. Ere calculate. Yang ti calculate ni. Baba calculator man kwano ema notiyo. Kwano wacho ni ya. Solve the following question. Iwinja. Solve the following equation. A vehicle left Kisumu on Monday at 00 hours. A vehicle left Kisumu on Monday at 00 hours. 00 hours. Moving at a speed of 60 kilometers per hour. Biwinja. Another vehicle left Nairobi on Tuesday 9:30 a.m. moving at a speed of 80 kilometers per hour. Biwinja. Question 1. When and at what time did the vehicles meet? Karena kwano mayot baba. Mano kwano mayudo kata ko katimo gi When did the vehicles meet? Moro wuok Monday. Moro dhi wuok. Machielo wuok Tuesday. Jago dhi rado Wednesday. Ere ka Wednesday biro. Ja Monday dhi nindo hotel. Ja Tuesday dhi nindo hotel. Alafu Wednesday gichako ng'wech gi te. Bakari. Dinga ya jogeje. Moro ka moro dhi hotel mohero. Dong gigore simo. Jogo tudore. Babare. Damus ni lokutika. To baba. Gimitie tie gi wini yawa. Ng'ato wuok Monday. Question moro ne 5 marks question 2. Where did the vehicles meet? Mano to gine maging'eyo nikech gine magigore simo. Kuma gidhi rade magichame. Oko penjo ne gigore simo. Baba dong. Binya ba asomo kuma ne gigore simo. To dong jomtokni to tudore. Ere koka an dala ka tidwe nang'e jok madhi rado Nairobi. An mokwongo Kericho nakalo karang'o. Kama ng'e mogik donge na wasi. To joge to ng'ato wuok Kisumu, ng'ato wuok Nairobi. Question wani ne gidhi rado kanye? Dong kama gidhi rado dong gine magigo simo ni warom kama. Ramanus. Kwano mayot ni podi wacho. Dong kwano no yote momiya. Manj kuma jogo dhi rado calculator kae manj ka. Jogo dhi rado kanye ka. Go kwano no calculator nyise ko jogo dhi rado. Tuesday. Apa ni gidhi rado hotel maduong'. Okay par. Manj kuma jogo dhi rado yeka. Baba ini bet japuonyi. Da dhi somo mana course mar bedo taxi driver. Da go ipinga. Jogo dhi rado kanye. Anto kuma joge dhi rade to gine maging'eyo baba. Question mar adek. Gidhi timo what will they do when they meet? Mano gima yot. Jomitokni ne ing'e gik matimo koda. Gimadho kong'o, gisero nyiri. Ya baba ya. Mano penjo mokinyal penjo jafon. Ramanus. What will they do when they meet? Dong gidhi madho kong'o, gidhi sero nyiri. Ne in kodgi. Ne in kodgi. Mago te gik mitimoga ka ji orado, gidhi chiemo. In fact, wuoth ma Kisumu gi ma Nairobi. Ja Kisumu ting'o rech, ja Nairobi aparo ting'o go. Aika. Wuoka. Okay. Aika. Kwano mayot en ni 4.